Nyakaramogi Ajwang' ochopo kanyo sa achiela ma midhiambo kamora mora maintiere. Erokamano ahinya kuom yiero TV mar Ramogi eneno weche manyien mag ang'ich welo mwaikoni odiochieng' ma kawuono ma en chieng' Ngeso tarik 4 dwe mar abich higa mar 2024. E kinde ma koth mapek podi medo chue pacho kae kendo podi medo kelo midhiero e kor gwenge mopogore opogore, sirikal bende podi medo chiwo milome ne jopiny mar mondo mi obed akicha. Nitiere nderni moko ma bende sirikal osegolo milome ni kik ti godo ahinya ka pi oula omwomo mopong'o nderni ma kamago. Jopiny bende podi medo jiw mar mondo mi owinje gino ma sirikal wacho mar mondo mi ng'ata kik wit ngimane kaluwore kod midhiero ma ikelo kod pi oula mikelo kod koth mapek ma podi medo chue e pacho kae. Wagoyo ni tarubin e kor gwenge duto ma pacho kae mar menyo ni picha mar kaka midhiero mar pi oula hinyo ji e kor gwenge mopogore opogore pacho kae. Obede counties mago makaluo kaachiel kod counties duto e pacho kae. Nyakaramogi Ajwang' mago kaachiel kod mathoth waikoni otieno makawuono, to magi e thuond weche ma wamiyo pek. Kenya modak ka dho wath nam chumbi onyis mondo bed akicha ne auka yamo mapek motis ni Cyclone Idaya manyalo monjo gwengego sa asaya kowuok e piny Tanzania. Kwan joma osewito ngimagi kaluwore kod koth mapek ochopo ji 219 ka nyithindo moko 2 owito ngimagi e kinde mane darogi e kar dak ma Mukuru. To kagike rangach tayudo ka bodyguard mar Mark Nyamita emochung' e mbele institution matelo ne ni mtok governor ok nyal kadho kanyo. Odonjo korie kuma maiti nitie gi hooligans within no minutes wapoka gichako go bunde. Ji 2 yudo hinyruok tok koko muoch e kind kweth siasa masiro gavana Ochilo Ayako kod machielo masiro Mark Nyamita. Nyakaramogi Ajwang' mago kaachiel kod mamoko mathoth e yor adimba arwakni machiegni eneno weche manyien mag ang'ich welo. Nyinga Joyce Oduor, jaloko marwa otieno makawuono en Wilson Ochuka. Parni nyalo tudri kodwa kokale namba mar ote machuok 236600. Kaka pile mbui marwa mar Facebook ibiro yudowa achiel kachiel Ramogi TV X @Ramogi TV. An bende nyalo tudri koda e mbui mara mar Facebook ibiro yuda Joyce Oduor, X account mara ibiro yuda @JoyceOduor_. Kawachako eni jatend migao mar arita Kithure Kindiki ogolo milome ne jopiny modak e dho wath kod mano manam chumbi mondo bed motang' ahinya to e kinde mauka mapek mafuto mawuok e Namataro nyalo chopo e pacho ka. E milome ma jo science nogolo kata milome makamano, jo science mosebedo ka nono ndacha uka yamo mapek no mafuto ka wuok e Namataro kata Cyclone Idaya koro wacho ni osechopo e ng'iende kendo yamono nyalo chopo ka dho wath nam chumbi kod piny libamba ma Tanzania sa asaya. Aukano mar Cyclone Idaya nyalo biro gi yamo mapek kod apaka maduong' manyalo rocho chenro mapile ka pile e Namataro kod jogo modak machiegni gi nam. Sirikal ochiwo siem ne jogo malupo, goyo abal kod timo chenro moko e dho wedhe ma counties ma Kwale, Mombasa, Kilifi kod Lamu mondo obed motang' nikech ngimagi nyalo bedo kama ng'aw. Komiti mochung' ne arita e kaunti ma Kwale, Mombasa, Kilifi kod Lamu kotudore kod Kenya Coast Guard Services onyis mondo chiw notice mar kumo chenro mag lupo, goyo abal, wuodhe e Namataro kendo odar jogo modak machiegni kod dho wedhe kochakore odiochieng' ma kawuono mano chakore kar sa 11 mano tarik 4 dwe mar abich higani nyaka tich kata sa 6 mar otieno tarik 6 dwe mar abich kama igeno ni auka mapek mafuto kowuok e Namataro kata Cyclone Idaya biro bedo koserumo. Kotudore kod mano Nyakaramogi Ajwang' adwa mar mondo mi aparni ni yamo mapek mano mar Cyclone Idaya mana kaka asenyisi ni counties ma Cyclone Idaya nyalo hinyo
mano kochakore midhiambo makawuono. Kaloni milome makamano, migao mar arita ogolo midhiambo makawuono. Moko kuom dhowedhe mago mayudore e kaunti ma Kwale, kaunti ma Mombasa, kaunti ma Kilifi, kaachiel kod kaunti ma Lamu. Mage moko kuom dhowedhe ma auka mapek makamano nyalo biro muomo kata nyalo biro hinyo. Mano cyclone Idaya manyalo chakore midhiambo makawuono. Kwa dhi mbele mar mondo mi wang'iane yamo mapek mano enam, mano miluongo kanyo ni cyclone Idaya. Chenro ma sirikal ogoyo marufuku kata chenro mokuma ni kik tim e dhowedhe ma pacho kae. Mano riwo chenro mar lupo, mar goya bala, wuoth enam, kaachiel kod chenro mamoko enam. Nyaka sani koro okum chenro go duto mar mondo mi jopiny kik dhi enam. To ponono kidhi enam kanyo ema inyalo yudo ni e kinde ma koro cyclone makamano, mano cyclone Idaya kata yamo mapek enam mong'ere kaka cyclone Idaya. Ang'e ni en cyclone e yamo mapek, kata kamano otise ni Idaya kalore ni en cyclone mabiro e gwengego mag ugwe mar Afrika. Kopogore kod mano, bende nitiere milome mamoko ma sirikal pod ochiwo kotudore kod yamo mapek enam kata cyclone Idaya. Nitiere chik mar dar, jopiny odar e aluora mar nam. To e aluora mar nam makamano, jopiny dar kochakore kawuono, mano kar sa 11 ma midhiambo, manyalo bedo ni chenro mar dar e aluora mar nam nosechakore ayanga kar sa 11 ma midhiambo mar tarik 4 dwe mar 5 higani nyaka tarik 6 dwe mar 5 mano chieng' wuok tich, mano ma higani. Migeno ni koro nyalo bedo ni koro cyclone Idaya nyalo bedo ni koro osekalo pacho kae, kendo koro nyalo bedo ni jogo modak kadho wath nam chumbi koro nyalo bedo makare kendo ginyalo doka e chenro maggi ma pile ka pile. Nyakora Mugia Jwang' ma en milome ma ogol kod migao mochung' ne wechego mag arita e pacho kae. Omiyo kaponono ni intiere kadho wath nam chumbi, ong'isi kanyo counties ma Kilifi, Kwale, Lamu kaachiel kod Mombasa, neni chenro mar lupo moramora okitimo e nam kacha. Kik idhi go abal wuodhe ma itime nam kacha, obed mano mar meli kata mag yie matindo. Nyaka sani koro sewach ni onego bed ni ichungogi kalore ni cyclone Idaya nyalo chakore midhiambo makawuono e kaunti ma Mombasa. Gino manyalo rocho chenro mopogore opogore kadho wath nam chumbi kaachiel kod aluora mare. Omiyo ber ka wabedo motang', kik wakaw siem makamagi kaka mago maponono sirikal wacho to gin mag adiera. Jogo modak kadho wath nam chumbi, yamo mapek e nam ataro, mano cyclone, nyalo chakore midhiambo makawuono, kendo ber ka koro wabeda kicha mar mondo mi kik wane midhiero moramora ma japiny nyalo yudo kaluore kod cyclone makamano. Obro chope piny mar Tanzania, kosechope piny mar Tanzania to bro mola achiel kachiel nyaka e pacho kae. Mak mana ni ponono kochope pacho kae onyalo bedo ni obro kelo hinyruok makoni kod kocha ka ponono ni jopiny ok owinjo milome makoro ogola kod sirikal. Milome makama ogolo odiochieng' makawuono. Jogo mochung' ne dhowedhe e kaunti ma Mombasa, Kilifi, Kwale kaachiel kod Lamu osechako chenro mar daro jogo ma odak machiegni kod nam kata jogo modak machiegni kod dhowedhe mar mondo mi kik giyud hinyruok moramora e kinde ma cyclone Idaya biro bedo ka chopo e pacho kae. Ma en siem manyaka koro wakaw motegno ahinya mar mondo mi kik wane midhiero moramora e kinde ma cyclone makamano biro bedo ka chopo e pacho kae. Kapod wantiere wechego ma otudore kod midhiero mar oula, ni odiochieng' achiel tok sirikal choro nyime tarik mar yawo sikunde, ne walimo moko kuom skunde mar rango chal margi. Thoth skunde mayudore e gwenge ma pi oula omonjo podi pi opong'o, kata kamano yore machopo e skundego bende pi onimo. To kaka jafwambo marwa kata ripota marwa George Juma lero, sirikal podi dhi bedo kod ting' mapek mar loso skundegi kapok somo ochakore kendo. Nyimiepo mag sikunde pacho kae kaluwore kod pi oula ma pod opong', kaka ne olandi kod jatend piny Kenya William Ruto, okelo yweyo e chuny jojol mathoth mande nitie kod kibaji. Lendo ni obire kinde mabende kuonde somo e skunde malo ganari pacho kae koro pi oketho. Sana Nairobi rach sana. Ok inyal golo nyathi gokinyi ni dhi skul tikia kata dhi chopo kata pi dhi kode. Nyithindo sani ok nyal duogo bosom nikech ko nyithindo moko nyalo somo to nyithindo moko ok som, mano onge kaka dhi bedo maber. Nyithindo bedo abeda kamoro achiel, ma ko nyithindo biro yepo to yepe e par achiel. Nyithindo mathindo ma jo PP1 jo PP2 ok bi yudo thuolo mar dhi skul. Mar ariyo kochuno ne nyaka yawe, nitie nyaka koro ti kata gi gik machalo bot, yiedhi moko, kanus moko, mondo mi
nyithindo manyalo dhi e skul to dhi skul. Ma en skund primar no mar Nakuru West e kaunti ma Nakuru. Sikundno mabende midhiero mokel kod koth mapek kaachiel kod pioula nenore. Hata angekuwa hata mimi hata sijui yani hata hatungeongelea kwa sahi. Maji tu kama ingeenda, na unajua nimekuambia hiyo nini gate tumetengeneza njia. Mara nyingi maji ilikuwa inaingia baadhi kwa madrasa. Mpaka hata walimu wageni wakiingianga shule yetu, walimu wanafikanga wanauliza hapa ni wapi. Naona madhara ya mvua vile nimekuja hapa, nimepata darasa zimejaa maji. Hiyo mvua ilinyesha jana, imebomoa ukuta. Ekinde nondo marwa ne wayango ni kata mana yore machope sikunde mathoth pod pio pongo e gwenge mopogore opogore. Barabara ni mbaya, njia ya kwenda shule ni mbaya. Kama saa hii nilipita kutoka Kisiwani kuja Nyandiwa, nimetoka Nyandiwa saa 1 mpaka saa hii sijafika Miuru, na mtoto je ataenda namna gani? Jopuonje ma odak e chula ma Migingo to somo gwengo mag Mohuru bende nyaka sani pok oyudo kata yot mar chore machiegni kod sikunde nikech medruok mar pien nam Lolwe kaachiel kod yamo mabende ger. Na saa hii wanafaa warudi shuleni, na jinsi ya kutoka Migingo kuja nchi kavu ni ngumu. Kwa hiyo sasa ni vigumu sana watakavyotoka. Tuko na watoto wanasoma Nyandiwa, tuko na watoto wanasoma Miuru, hao wote wamekwama. Hakuna usafiri wowote. E kaunti ma Migori, sikunde maidore e alwora mar nam Lolwe koro pio bembo kendo kata chopo ok yot kata matin. Sikund primar no mar Angugo e location mar Central Kadem e subkono Manyatike e kaunti ma Migori en achiel kuom sikunde manyaka sani pio luoro kendo keto diere. Angugo kae nitiere kaka chicken mitede no nyicho ogore piny mo jonge gi mabati. Mwaka ocham moko ne nitie iye kanyo mathin, wakana kane ute wa kuonde mapio oweyo matin go. Koro wakwayo mana ni kuyie to une kaka kunyalo konyowa mondo wayud kaka nyithindo biro bet e yo maber. Sani koro kaka sani nyithindo matindo wang'ayo madhi e skul ni onge kaka ginyalo dhi nikech en yoro pi magik mana ka. Samoro en sab odino pi magada nyathi ok igomb golo ni odhi e skul. Kaka ma yo madhi e skul to pod pi opong'e kaka en ni. Onge nyithindo mathindo ok dhi e skul, mana samoro from class 6 kadhi mbele manyalo dhi skul. Pi medore odiochieng' kodiochieng'. Moko kuom jonyuol e kaunti ma Migori dwaro mondo kata kapone pi koro dhi dok piny kendo sikunde oyaw, piny owacho koro bi kod chenro mar chiwo chiemo ne jopuonjego e skunde ma pioula osebiro ka pong'o. Chenro mag chiemo to onego bed e skul eka nyithindo nyalo yudo kaka konyore. Nikech ka onge chiemo e skul to nyithindo ok nyal wuok madhi e lunch. Program mar kelo feedings mondo kopone nyithindo ok nyal dhi duogo to ginyalo chiemo e skul mondo me giyud yo mayot, koro gibiro once to ang' gidok mana godhiambo. Pioula ma othiro chenrogo mag somo e skunde mathoth e pacho kae bende oweyo ka jopuonje mathoth pod odak kod jonyuolgi e kuonde jot ka moko bende kata gigegi mag somo be nyaka sani koro pio dhigo. Juma, Ramogi TV. Nyakwara Mugiajwang' wang'eni sirikal ne ochoro nyime kendo yepo mag skunde e pacho kae. Mane milome manogola kod jatend piny Kenya William Ruto e kinde manotwa koda piny mano odiochieng' manyoro no landa yanga ni skunde koro ibiro med lor e pacho kae kalore ni koth mapek pod igeno ni biro medo chwe e pacho kae. Iwacho ni koth makamano komedo chwe nyalo kelo midhiero mopogore opogore, gino manochuno sirikal mondo owach ni nyithindo omeda donga pacho kik gidhi e skul ni mar ginyalo bedo kata ndara ka gidhi e skul to midhiero moramora nyalo jukogi ka gintiere ndara ka gidhi e skul. Mane momiyo Nyakwara Mugiajwang' otieno makawuono adabedo kod twaka mar mondo mi wanonane ni e kinde makoro pod olor skunde kata kinde ma olanda yanga ni kalure kod midhiero mar pioula mayuero ji e gwenge mopogore opogore omed lor skunde ikruok mane ma sirikal onego ket piny motelo ne yepo mar skul mabro miyo ni e kinde mibro lan ni koro ni pono ni juma manyien iyaw skul to gin ikruoge mage ma sirikal onego bed ni keto piny mar neno ni e kinde ma nyithindo koro bro dok e skul e yepo e tam mar 2
to lai duto oket piny e yo makare kendo somo biro bedo kadhi nyime e yo maber nikech kwa nyalo wacho nyaka sani wang'e ni koro kalenda mar somo e tam mar 2 osebedo kod rochruok matin. Koro en jumbe 2 ma nyithindo biro bedo ka bedo pacho magiselalo ma ok gisoma. Kata kamano ikruok mane monego bed ni keto. Antiere kae kod jalony e weche mag somo Boaz Waruku, wadwa goyo kod mbaka otieno makawuono mar mondo mi wanona nene to ginang'o monego bed ni keto pinya mondo kinde ma nyithindo dhi e skul kata biro dok e skul giyud lwasi maber mar somo maonge ng'ikruok moro amora. To nyithindo giwegi bende ere kaka ibiro bed kiduoko pachgi e somo mondo gidhi mbele kod somo e yo makare. Oimore Boaz Waruku, iriyo nade odiochieng' ma kawuono? Oimore ahinya Joyce, ariyo maber, erokamano kuom gwela mondo wabedie twakni. To kata kapok wachake, en kuyo maduong' ne yawa ma osewito jok magihero, yani the loved ones, kech kodhni ga pakani osewito ji mang'eny. To gikendo en mos matek nikech nitie yawa bende ma kata utegi osekethore, nitie gigegi kata kuonde manyiche gitie biashara mago duto okethore. Omiyo sechegi ka koro wadwa ng'iyo ni to e yor somo ni to chalo nade. Koro apani ine minyalo nyisowa kama onego bende wachuoyego mondo mi ochaka machiegni twak mar otieno makawuono wang'e ni koro sirikal ne ogolo milome ahinya kendo nowuok e dho jatend piny Kenya William Ruto mano odiochieng' manyoro kano wacho ni koro skunde ibiro bed kiloro, wacho ni ibiro lor skunde until further notice, matiende ni wakia kobo bede dwe mar 5 ni emibiro bed kiyawo skul ponono kata tok juma mabiro machakore tarik 6 ibiro yawo skul tok juma no koso biro bedo karang'o. Kata kamano ikruoge mage ma sirikal onego bed ni keto penya motelo ne yepo mag skunde kata ang'o monego bed ni ginono e kinde ma pok oyawo skunde? Erokamano, nitiere nyithindo moko manie sikul sani ming'e ni ka ing'iyo historia gi nyicha ikoni onyuol gi around 2007 gi 2008 kane gidhi timo KCP korona odonjo. Sani kane giikore gine ma gine form 4 sani nyithindo go sani koro ing'e ni oduogo gon nyang'eng'a ma sani gine udi. In fact, kane gichak giwinjo ka kero lando ni skunde gi yepo margi podi bichur mbele kendo apani ng'eny gi samoro koni kare wawe waketa ne buge gi tenge adwa wuoyo kodgi ka watieko. But mondo mi nyithindo go nyalo bedo ni penjore ni kwani wane ma midhiero luwowa kaluwore ni mano wantiere klas 8 korona dobiro sani wantiere form 4 kendero midhiero mar ulo biro ochung somo giwinjo matek. Gikisungu iko ni tough times ma golo ga jok mar very strong and tough. Apa ni kae mwabro yudo scientists, innovators, engineers gi jok ma akili margi nitie malo moloyo omiyo kik gibuogi. Samoro bendo migi thuolo mondo migi dhi gine magi som kendo malaji ngine gidonje form 1 August 2021. Apa ni kaka gidonje no tingeni na gisedhi magi catch up gi time. Omiyo sani gini ogogi matek ahinya. But kakoro wadokie kama gikonengo beni wan godo mwang'iyo godo piny ni to chalo nade ka ikruok modwa bedo go chalo nade mondo mi nyithindo dok skul. Chiel ka chiel onego beni sani kik wabed gi gimiluongo ni guesswork ma wasikwa penjore ni to ng'ama biro nyisowa ni gini chal nade kendo adieri mare adieri ma ok oriw gi machielo. Nikech ing'eni sani kuponi ok waketi adieri iluongo ni the true facts on the ground to wabiro bedo gi tabu. Onego beni wan gi framework ma itimo coordination mana kaka corona chano chopo moko ni adieri mondo mi gini otimre onego beni kuonde duto te nikech the national government nitiere gi infrastructure margi county government bentie gi infrastructure margi to gintie other agencies joma moko manyalo chopo kanyo jogi onego beni riwore kanyakla magi makore matek mondo mi ong'eni tang'o monego beni timore. Mar ariyo ing'eni sani ng'eny skunde actually school ka school ma wan gora across nigi tabu sane. Ibiro yudo ni cho osienyore. Ibiro yudo ni moko manyicha ok oger malong'o kata kor udi pod ni magalagal mago okethore. Kendo nitiere moko ma mabetni bende nikech nobiro gi yamo bende matek mabetni gi bende ofualore. To nitiere moko ma ing'eni kada na
kuonde manikawo ni ohinga manogeng'ogi nikech skul nyaka bed protected. Mago bende osianyore. Ka ng'adi matin, iwacho ni nyaka sani onego bed ni oseket framework moro ma nyalo ng'iyo kaka chenro mag somo nyalo dhi mbele yo makare. Framework makamano kata akena luonge na put makamano onego bed ni loso karang'o, nikech wang'eyo ni koth kinde duto ing'isowa jogo makoro chal mar kor lwasi ging'isowa ga period ma koth biro bedo kachwe, nikech wang'eyo ni kochakore dwe mar 3 dwe mar 4 kaachiel kod dwe mar 5 wabedo ga kod long rains kata koth machwe kuom kinde malache pacho kae. Framework makamano ka beto sirikal onego bed ni lose karang'o mar mondo mi kik wane midhiero mwaneno sani koro kaka janyuol okia ni nyathi biro dok e skul karang'o, janyuol lendo osejipanga kod fee moko nyalo kata chamo fee mako wach ni koro nyithindo dok e skul ki to koro kwamo gi nyathi framework no kipenjo to en gima onego bed ni ok ni seche ma disaster ochopo kokwa chake emomiyo kiwango moro amora onego bed ni wan gi unit ma deal gi disaster. Kaka e somo ni endi globally ineno ka weche kata mbaka gi chenro ma ng'iyo ni to ka education is under attack, yani ka nitie gimoro amora mabiro hinyo somo, ere kaka inyal riwruok piyo mondo mi kik ohiny somo malach ahinya, nikech kaka sani damage ma wan godo e schools is more than 25%. Ing'eni mondo mi mago bi bed restored, yani mondo mi gina ata malo moingo 25 mondo mi mago bi duok malosi e wang'e dhi bedo gi tabu, kendo apaka to gi pigi niendi dhi kelo achiedh nade moko mang'eny nyaka tuoche mantiere mang'eny e skul. Obiro seche moko ma piny wan gi tabu mang'eny nikech ing'eni dakteche nitiere oko sani. Onego bed ni gima sirikal kuongo ng'iyo haraka gibedo piny kata tek manade giyudie winjruok mondo dakteche kaendi odogi, nikech sani e kama koro tuoche dwa donjo kendo biro hinyowa mobiro hingo kaka wanyalo geng'o. Gige somo mantiere skul moko piyo sombo to kata mok piyo sombo kata na kuonde ma nyithindo dakie moko piyo donjie, kata nyithindo gi bing'eni kuonde mane gintiere ng'enygi oywegi oko, moko bende odhi gi jonyuolgi kata kama giwite jonyuolgi bende gimbe otergi kuonde mag kanisni, kuonde mag skundegi. Magi en arrangement monego bed ni seche mane waseng'eyo osego kor lwasi onene gigi dhi chalo kama, onego bed ni aput ma iloso ok ni onego bed ni en aput mamalo ka to kendo aput mantiere e piny county ka county to kendo bedo replicated nyaka e kuonde ma villages ma wantiere, mondo mi wang'e ni koni wabedo the brothers and sisters keeper. Kich sani emiduogo fwenyo ni kare pi mano ywero jikani karo ywero nyaka jirandi to king'eyo. So nitiere framework aputno bedo gi plan ainano makoro gimiluongo ni data ni ming'e mana ni kama gini kata kano opogi gini nyalo pogu to kama ne opogi ni ji nyicha nitiere kama romo kama, nyithindo ni kama romo kama, mine nitie kama romo kama, jomong'ol romo kama, jomadongo yani the elderly gi romo kama, nitiere categories go gin gik ma ipango negi ni to ere kaka wadhi konyogi. Kati biro yudo ni seche gi eking'eni kendo koyo ng'eny nindo kar nindo koro onge. Mago gik ma ka ok ong'e nitiere kama iluongo ni the forward planning. Disaster preparedness dwaro ga gimiluongo ni forward planning no. Aneno ka wadong' gi mosainya kuom ng'adi ng'isa ni wadong' gi thuolo matin ahinya bing'e ni twak makama en mana thuolo matin kende kata kamano wang'e ni skunde nyaka sani bende nitiere mago mitiyo godo kaka rescue centers, yes. Skunde makamago onego bed ni iiko gi yo machalo nade motelo ne yepo to kata kopogore kod mano bende adwa ni los gi nyithindo ma oyudo kata midhiero makama nikech wantiere kod nyithindo ma gin bende gintiere skunde onogo ma onyalo bedo ni mane skul mosome to mane skul mojote sani nyaka sani nyalo bedo ni nitiere kod dang'ni mar paro onego bed ni gin bende ikor gi nade ne yepo mag skunde ma pod wakia ni bo bedo karang'o. Kanye momiyo tarubin monego bed ni go mbele mokwongo ako ni aputno kane oketi to an aput monego bed ni supported kata ikonyogi gi experts ma dhi kendo timo ni to kaka skundni makoro sani ji obiro jotie ji makale 2,000 to en skul moro matin. Ing'eni mondo mi nyithindo bi donj ka nyithindo ok nyal riwore gi jok moa e kor gweng' kata pinje mamoko nikech mano nitiere kaka dhi chocho
dhi keto wach par skul no bedo mopogore. Kata jopuonj bende ing'e ni sani jopuonj ema kendo bende nigi tabu sana. Kiane the ministry to gi TSC Teacher Service Commission onego beni bedo kodgi gi put moro ma giwinjore ni to wan ere kaka wanyalo intervene. To onego bed ni mago mechanisms mabedo supported malo. To jopuonjre sana nyithindo ema nigi tabu kendo koro maduong' mapok odwaro yudi. Kaka miwacho ni modak e skunde monego bed ni gisome. To moko bende odak e skunde mamago kia nikech kuma ne gintiere skunde gi ka oywer, ute gi oywer, koro gibiro kama gidwaro mana konyruok. Magi ka dieri kwa ng'iyo ni to ere rieko mwanyalo ng'ado mondo mi mbele kaendi nyithindo gi oduoge e skul ni onego wang'ine gi alternative rescue centers kaka kuonde mag centers mag chiefs, kuonde mag kanisni, kuonde ma kopo ni kata ni chirni moko ntiere man gi ute malong'o kata halls, social halls migero gieke. To kata na kuonde minyal ketnegi koni kata ka tandarua. Okawach tandarua moro mayamo kendo chako biro walogi. Nikech ma kore emergency. Matiende ni nyicho kwa kore ahinya but nyaka wa act. Kato kik bende wagedi ahinya blame game. Ni ng'ane pokotimo maut en gimikoni ka yamo kudho apaka biro pi mol chal ka gima macho biro imanyo ni tan gi ndo matin mondo mi nego godo majno. So ibiro gi riekni go juzi to kanyema the central role ma sirikal timo duong'. To ka sirikal odhi umo e piny maonge ng'amung'e gimotimo ting'e ni gigi dhi bedo matek. Koro sirikal ema onego beni gika gitemo timono wang'e ni kidwa ni mondo mi interact kodgi mondo mi chiw support kata ikony gima kama to wang'e ni kama kaka itime. To gik ma ing'e ni nitiere gimiluongo ni the sporadic reactions. Mineno kaka wuono giringo ni gidhi kama chielo nitie center kama ne ikonye ji. Kato kiny gichomo kama chielo. Jogi dwaro chiemo, jogi dwaro gige thieth, jogi dwaro gige nindo, jogi dwaro gik mang'eny gi. Ka ok en consistently provided, tibro yudo ka jogi wabro wegi e kor lwasi makoro gikia kaka gitim. Nikech kata livelihoods margi bing'eni have been disrupted. Koro nitiere gik ang'eny maana koni the expertise mantiere go. Sirikal mar county, leaders wa moyier to gima ok oyier to gi the national structure wariure giriu jite nikech the leadership nyaka wuogi. Ng'eni in gi an kata fwambo tutimo maber nikech chunu dhi onyiso kaka gigitimore. But onengo beni the leadership work from the institution mar sirikal. Thuolo marwe mobedo matin. Twaka mar otieno ni thuole matin ahinya kata kamano weche to pod ng'eny. Penjo bende nyalo bedo ni jumbe ariyo makoro nyithindo bro bedo ko seluza etam mar ariyo bende unyalo bedo recovered koseda. Nitiere gimiluongo ni the catch up programs. Nitiere gima sani nitiere schools mamoko mineno ka ginto gitemo ni koro the online gi virtual learning katimo. Ting'eni ng'eny kuondewa ok skul line ano pod ok nyal dhi mbele nikech kata simu kata laptops kata gadgets mamoko go onge. To nengo beni sasa every time sani makoro KICD to gi jopuonje momiya koni consultation mar jopuonje atimore. Ing'iyo ni time loss ni ere kaka recover ma kacha program no dhi bedi. Radios wan go kata mag sirikal and all that. Sano nengo beni giwuoyo gi jopuonjre go mondo mi keep gi on toes mondo kik nyithindo wenis wach somo sani waweyo wan wang'iyo mana kaka wadwa tugo and all that. Erokamano ahinya Boaz Waruku kuom kawo thuolo mar otieno ma kawuono bi wabed kod twak machuok kata kama twak ma kama ma pod mbaka mwanyalo goyo kata chenro magwa mamoko e Ramogi TV ka. Erokamano ahinya nyaka Ramogi John ka pod wadhi nyime wang'e ni midhiero mar oula pod imedo kelo kata pi oula pod imedo kelo midhiero e gwenge mopogore opogore ka nyaka sani kwan joma osewito ngimagi kaluwore kod koth mapek ochopo ji 219 ka migawo mochung'ne arita e pacho kae medo koyo jopiny obeda kicha e kinde ma jokore chal kor lwasi podi wacho ni koth mapek biro medo chwe e pachoka ahinya to e giko jumani e counties mathoth. Sirikal bende ochungo chenro mag wuoth e gwenge ma Athi River, Ruiru kod Oldonyo Sabuk kama pi oula oseketho puothe kod udi mag jopiny. Jopiny okwa mondo obed motang' e kinde ma gitiyo kod apeyni moko e pachoka e kindegi ma koth chwe. Kalure kod oboke ma migawo mar arita oro ne ute fwambo kawuono koth mapek pod biro medo chwe e pacho ka kauntis 33 mayudore gwenge mag Central, Hoho mar Oka, Kimbo mar Kenya, alwora mar Nam Lolwe, gwenge mag Eastern kod Nairobi koth mapek biro medo chwe kod mil polo e giko jumani.
Seprero gwang'wen mokalo, counties ma Nairobi, Machakos, Baringo, Nyeri, Nakuru, Kiambu, Homa Bay kod mamoko pio ulo kelo ne jodak midhiero maka kod kacha. E counties ma West Pokot, Embu, Machakos, Makueni kod Nakuru obedo kod senyruok mar lowo. Kalore kod oboke no piny owacho bende oyango ni gisechako nono peini ma ulo ywero. Kendo chenro iketo mar loso gi mondo wuodhe odog kare. Kata kamano giko jumani nikech koth mapek manyalo chwe, jopiny kod jowuoth onyis mondo obed motang' ka gitiyo kod peini e pacho ka. E gwenge ma Nyanza, Imbo mar Kenya, Hoho mar Okak kod Eastern, jopiny onyis mondo kik luw apaya maduong' ma Kapenguria, Lokichar, Lodwar kochomo Nakuru nikech pio ula mopong'o apaya no, kaachiel kod apaya ma Eldoret e chiro ma Timboroa kod apaya ma Olete Pesi Magadi. Ka e gwenge ma kadho wadh Nam Chumbi kod Nyanduat ma ugwe mar Kenya, apaya ma Abasweni, Abakore, Dadaab ok lure ka siem bedo chiwe witiyo kod olalo ma Tana River e gwenge ma Mororo kod apaya ma Garissa Madogo. E safar mar wuok e paw ndeke ma Wilson nyaka gwenge ma Athi River, chenro mag wuoth e wang' apaya ma kono chungi tok pio ula muko lalo. Pio ula kwako gwenge duto, kendo ng'ato nyalo paro ni aora Athi, puothe kod udi duto ywer kod pio ula. Kata obedo ni chenro mag wuoth e wang' apaya ma wuok Nairobi kochomo Namanga to pod dhi nyime. Aora Athi opong' kendo molo kochomo lalo no, mane opong' kendo miyo jochung' kata miyo chung chenro mag wuoth. Chenro mag wuoth bende ne wayudo kochungi e wang' apaya ma Nairobi kochomo Mombasa. Kuom seche moko tok pio ula mane opong'o ndara e gwenge ma Cabanas kelo ng'ur kata dhuthni mag nyamburko. E gwenge mar Ruiru bende chenro mag wuoth ochungi nikech pio ula, kata kamano jowuoth moko to ne oketo ngimagi kama ng'aw ka gitemo kalo lalo no. Pio ula pod medo kelo midhiero ne ji mopogore opogore ka nyaka sani joma osewito ngimagi gin ji 219, joma osenyore gin ji 126, joma osenyore gin ji 164, joma pok oyude gin ji 72, ute ma pio ywero gin 41,000 gi wiye, ka joma oyudo midhiero oeo ji 200,000. Nyakora Mugia Jwang' adwa ni wakao yweyo madundo gisani, to bang' yweyo mwakao gisani, mana kineno kae, antiere kae kod Mecha, maja fuambo marwa, mano reporter marwa e county ma Kisumu, Millicent Adhiambo nomiyo od fuambo marwa, mar Ramogi TV oyudo, mago nyasi maga chiwo Mecha ne jo fuambo, mano timore odiochieng' manyoro e county ma Nairobi kae. Noyudo Mech kaluore kod sigana makare, sigana mamit, sigana maber mano timo, mano kotudore kod weche mag lokruok mar chal mar kor lwasi, kata kedo kod lokruok mar chal mar kor lwasi. Abo bedo kode bang' yweyo mwakao sani, mar mondo miyo nyiswa ni to wuoth no bedo nade, momiyo yudo Mecha makamae ma wan kaka TV mar Ramogi wamor ahinya kod Mecha mawayudo, mano Mecha mag Ajea mano chiw midhiambo manyoro. Amodho pi matin aduogo, kik idhi mabor. The recent floods have devastated communities across Kenya. Families have been left homeless and stranded, some forced to seek refuge in public primary schools with no food or shelter. Their lives turned upside down. But there's hope in the strength of numbers. Kenyans of goodwill are coming together to donate and help families affected by the floods rebuild their lives. Every donation, big or small, will make a difference. Let's come together and help a Kenyan rebuild their life. To donate, dial *802#, then select option 2 for the Kenya Flood Funds Drive, then input the amount you wish to donate to assist floods victims, or visit saidika.co.ke. Your donation will go towards helping families affected by floods. Wakati watu wanafurahia pesa zao ndani ya nyumba, wewe unakuja kuchukua 50,000. Nimechota na kijiko. Kijiko kikubwa sana. Asante. Kabisa. Umesoma majina ni yako kamili? Evans Odhiambo. Evans Odhiambo. Pesa di? Alufu Trabich. Asante sana. Skiza chapa, ushinde. Gonga
Gonga ni rahisi na washindi ni kibao. Kucheza ni rahisi. Ingia kwenye www.gongagonga.com, register na nambari yako ya simu, kisha uweke deposit yako kupitia M-Pesa. Kuweka beti yako, chagua stake yako, weka beti yako, kisha uanze kugonga gonga, ushinde pesa taslimu papo hapo. Kumbuka, mchezo ni rahisi na washindi ni kibao. www.gongagonga.com. Hairuhusiwi kwa walio chini ya miaka 18. Imesajiliwa na BCLB number 359. Gonga. Nyakora Mugejong machiegni kendo e weche manyiena mag ang'ich welo. Ng'anyo mar lakteche pod idhi nyime tok winjruok tamre kendo e kind sirikal kod riwruok mar lakteche mar KMPDU. E romo manobago koda kamiti motisi ni the whole of the nation approach manotimore nyaka chuny otieno, ywaruok ma kagi kacha noneno ka jokanyo chopo e nomono jokanyo chopo e winjruok. KMPDU podi onyono kar tiende ni ng'anyo no podi dhi nyime ka giseyo sirikal kuom rem keto kokgi e samo winjore gichope kare winjruok ma gibedo godo kod lakteche. Simfros Okinda leronwa mathoth. Ng'anyo mar lakteche ochopo odiechienge mar 52 kawuono kaneno ni en ng'anyo ma pod biro kawo ndalo buora. Jokanyo mar riwruog lakteche mar KMPDU onyono kar tiendgi ni ok gibidokie e tich ngang' ka giseyo sirikal kuom remo keto samo winjore chopo e winjruoge ma gisebedo godo. Romo manobagi otieno manyoro gi geno mar tieko ng'anyo ne orem bedo kod winjruok makare. We already have a document that was negotiated until the wee hours of the morning. It was initiated by both lawyers. It dealt with all the issues on our side as COG. On the matters of national government, they were also addressed. We negotiated on 8 issues, and today we've not differed in most of them, except for things that they call timelines, which they say do not have any monetary consequences. However, we are at a loss why we will not have signing today, but instead postpone to Monday. So we said, fine, if you can discuss this issue of interns, you always said you gave us 18 issues out of 19. Now, show us these things. When will they be implemented? They say it can't be discussed. So it was a matter of question. You either do it or do it. And if not, there's no meeting. Ande kamano bedo tok twak e kind sirikal kod lakteche nitiere kod achiedh nade ka sirikal wacho ni mane winjruok ma gisebedo godo kod lakteche. Kata kamano lakteche wacho ni mano mana winjruok mohiu ma pod kogoe kogno. There are gains within this document. We don't deny that they have not gotten everything that they ask for. But even when you go before God, there are answers that he gives. He will tell you no to some he will say yes, and to others he will say wait. And therefore, whenever you go to a negotiating table, you can never take a hard stand. It must always be a give and take. Looking at the suffering that is with our people, when you have negotiated and you've had almost 99.9% of the issues in compliance, then I don't think 0.1% can make you still want the strike to stay on. We had initially said that we will not victimize the doctors who have been on strike. We still remain committed to the cause. However, it is not possible to stay like that forever. You can't tell us that doctors don't have medical insurance and therefore the government will provide medical insurance. We ask you when. Then you say they will provide. We don't say you'll promote doctors and we ask you when will you do it. You say we'll commence in one month. So we'll commence in 1 month after for 2 years or when. They can't give that direction. We ask you about employment of doctors. You say we will employ. You say how, when, what is the plan on it? You can't give that. So the whole essence they're giving is
blank statements that you cannot implement. KMPDU wacho ni romono ne en gira chune ka sirikal odagi twak e weche moko e andikano kama oting'o thuolo monego winjruok go oketie tim kod kwan lakteche monego sirikal ondiki. E wi chulo gope mag lakteche, sirikal noketo chenro mar higni 5 kata kamano KMPDU wacho ni gidwaro mondo chul gopego e bwo thuolo mar higni 3 kaluwore ni gin gope mosebudho. The union has now introduced other issues, but we want to remain on the narrow path of compliance. So this evening, I'm going to sign on behalf of the Ministry of Health in compliance with the order, so that then whatever document we sign can be deposited in court as directed, that whatever is signed must be deposited by 9:30 a.m. on Monday. On Monday, as we are depositing our signed agreement, the county and the ministry, we are going to ask and request the judge to allow us to take any necessary measure and action to ensure that the lives and the welfare of our Kenyans is assured. As much as we are told them that these things need a timeline, they don't feel that part of it. And that's the problem you've had before, because you have engagements with government and then they put blanket statements over issues which can never be implemented and can never be followed up. For example, we talked about payment of basic salary arrears by the counties. The counties say they will pay upon receiving these funds from a national government. This can take 5 years. This can take 10 years. This can take 20 years. Because it has taken 7 years for them not acting on it totally. Kata bedo ni winjruok makare ne okobedo, komiti motisi ni the whole of the nation approach mochung' e lo sirikal mamalo kod sirikande mag gwenge nogoyo kogi e oboke no magiwacho ni gibiro tere doho chieng' wuok tich kaka ne doho ochikogi. Korka korgi, KMPDU bende wacho ni gin bende gibiro goyo kogi e oboke machielo moting'o dwachgi kendo tero e doho chieng' wuok tich onogo kaka dwachgi magidwaro mondo tim kapok gidok e tich. Simfros Okinda, Ramogi TV. Nyasi mahiga kahiga mag chiwo mich ne jofuambo kata Annual Journalism Excellence Awards main mar puoyo tich maber ma jofuambo timo e pacho kano bagie boma ma Nairobi otieno manyoro kama od fuambo marwa mar Royal Media Services ne nitiere kind ute fuambo mane jofuambo magi orienya. Reporter marwa Maramogi TV ma county ma Kisumu Millicent Adhiambo kod jago picha Jeffrey Obonyo oyudo mich e kidienye mar timo sigana maber e weche mag rito alwora kod lokruok chal mar kor lwasi kata environment and climate change. Kamasi Wandie kod Alfred Cheruyot mar Inoro TV bende oyudo mich e kinde nyasino. E kinde nyasino ojiw jofuambo mondo omed keto sinani e tijgi kata obedo ni gikale midhiero mathoth. And the judges will agree an improvement in the quality of journalism. We saw entries done in Kimaragoli and maybe it is the Maragoli rainmakers who have helped us to be here today. We saw entries done, of course, in Kikuyu, in Kitaita, and including Buruji. I know when you have an entry done in Buruji language, you stop the judging process for a while to look for a translator. But it worked, surprisingly. So we celebrate the finest of journalism, but not just for the night, but really they are the winners going throughout. Let us strive to create an environment where journalists can work fearlessly, free from censorship, interference, or intimidation. And let us recognize that a free and vibrant media is not just a pillar of democracy, but a fundamental human right. To all the journalists gathered here tonight, I extend my sincere congratulations. Your dedication to the pursuit of truth is an inspiration to many. Nyakora Mugia Juanga anyisi ni otieno makawuono wan kaka TV mar Ramogi wantiere kod moro kod ilo kaluwore ni achiel kuomwa okelonwa mecha mano mecha mar Ajea mane oyudo
midhiambo manyoro. Mano ripota marwa ma kaunti ma Kisumu, Millicent Adhiambo. Abedo jahawi, abedo kode achiel kachiel e studio marwa otieno makawuono. Imore Millicent Poch kachiel kod Park ne mich mabendi kelo no wan kaka TV mar Ramogi. Nyasi no bedo nado otieno manyoro Millicent. Erokamano ahinya Joyce, oimore ahinya. Go erokamano bedo kodi achiel kachiel odhiambo ma kawuono mar go mbaka ewi kaka nyasi mar chiwo mich ne jofwambo mabende osetimo sigana mopogore opogore maber nodhi. Kang'iyo nyasi manyoro nodhi maber kendo jotelo mane ogwel ne opuoyo ahinya ni nyasi no en achiel mane neno maber kaluwore kod kata thor kaka ne ochan chenro ni ji orwak lewni mag nyachon iluongo ni ankara mag kitenge. Koro ne giwacho ni nyasi no mangima jofwambo ne neno maber. To mokwongo kaka achiel kuom jalno mane oloyo mich mag Ajea e kidieny mar weche mag alwora kaachiel kod lokruok e futo mar chal mar kor lwasi. Amor ahinya to agone Nyasaye erokamano nikech mae mane atemo mokwongo kane oket link kata mbuini wanyal keto sigana mopogore opogore to naketo ga sigana 4. Sigana 4 manaketo nakete kidienje mopogore. Mokwongo nakete kidieny mar iluongo ni food and security. Then nitie mar digital superhighway and innovation. Then machielo bende naketo ma aloye ni maniluongo ni environment and climate change reporting. Kama chielo manaketo to naketo e wach jiwo wach blue economy. To kumawi maber naneno ka nyinga nokete sigana 2. Mokwongo ne en sigana mag weche superhighway and digital innovation. Then maendi mar environment and climate change. Aneno ka e Ramogi kaendi okan kenda mane angeni intiere kod jago picha bende ne wantiere kod jago picha ene mane oyange kaka jago picha mane otingo ndai mano e kin jogo picha duto. Wanyalo wacho ni e pacho kae kalo ni ene mano kao simbo makamano. Ne wan gi Jeffrey Obonyo mabende kopogore kod loyo mich kaka jalno ma en jago picha maduong' e Kenya mzima. Ne waloyo kode mich mar environment and climate change nikech ene mane wadhi kode e sigana ni. Kanyalo wuoyo kuom sigana ni. Sigana ni ne en sigana mar kaka wanyalo puonjo nyithindo matindo mondo mi gibed achiel kuom jogo manyalo timo gik moko manyalo konyo rito alwora. Ne wan gi nyathi moro manyak ma bende anyalo miye puoch gi Park ma en bende kuom tije mosetimo nikech timo sigana ne kendo nyiso piny gimotimo ma nyithindo mamoko nyalo luwo emomiyo achopo ka kendo na win. Ng'ato nyalo bedo lupenjore ni nyathi makamano timo ang'o mar rito alwora momiyo Millicent nochopo kacha otimo ne sigana kendo mi yudo mich makoro omiyo koro rienya e kin jofwambo moko. Nyathi makamano sani ojaiga 14 natimore story sigana kane en jaiga 13 iluonge ni Shali Akinyi. En nyathi ma bende oseyudo osimbo mag mich mopogore kotenore kod weche mag rito alwora. Oyudore Kisumu matimbe tich motimo malongo en loko chupni ma ji modhogo pi kata ma ji madhogo soda, chupni mag jwala. Oloso kodgi gik mopogore opogore ma ji nyalo tiyo godo e udi kata gik ma ji nyalo rwako. Manitie kinde moko manoloso kod lawe moro kanodhi e piem moro Nairobi kaendi moloyo. Koro en otiyo mana gi chupni oloko gi mondo mi oganda nyal neni kare chupni gi ok gin ga taka. Inyalo ti kodgi gimi yuto kata ilosgo gigo maber kaka achiel kuom yore go eko mag rito alwora. Koro kane awinjo muya mar sigande no kata gigo motimo nabedo kod gombo mawuoyo gi producer marwa machon kata ne Ray Polo sani waonge kode mapimo ne nitiere sigana machalo kamae owinja dhi atime. Kore mano yiena to nwatimo kode. Koro kamane kaka ne sigana no chopo matime ma ogik makane akete to en achiel kuom mago manoloyo. Atang'eni nyaka sani iwinjo nade kaloni iyudo mich makamae e temo mari mokwongo tiyudo mich kata bedo ni ne iketo sigane kidienje mopogore opogore. Ang'eni kidieny mar environment ni ma ibedo jaloch, kidieny mano mar digital superhighway ibedo first runners up. Mabende en puoch kachiel kod Park nikech ang'eni nitiere jofwambo mathoth mano chwalo sigana mar gi kacha kata kamane rienye kin giduto. Sani winjo nade?
Awinjo maber, anyalo gone Nyasaye erokamano kuom telona e telona mokwongo atemo lakini oketa bedo jaloyo e kind jogo mane watemo godo. Mar ariyo agone anyuola mangima mar RMS kwa chako gi jatendwa maduong' SK Macharo kwa biro pinya ka jatendwa mar weche mag chano chendo mag tije mabeyo manolena Sky kachiel kwa biro pinya ka mar Ramogi TV J Bonyo kod producer wa duto kamotingo Ken Mugaje Lieta ndalono nitiere Ipolo Simfros Okinda e kind mamoko nikech kokwatiyo korgi kanyakla to onge gino mwanyalo timo. Story kata sigana go wuok ga mana kwa tiyo kodgi kanyakla. Iwacho kanyo makara ahinya kendo aneno ka thuolo mar oserumo puoch kachiel kod paka ne ina kachiel kod Jeffrey Obonyo kata bedo ni okobedo kodwa otieno makawuono mar mondo mi embe ndo nyiswa ni en kaka jago mane ogoyo picha e sigana makamae makoro omiyo wan kaka TV mar Ramogi warieny, wan kaka od fwambo mar Royal Media Services bende warieny. Tange ni otieno makawuono Millicent wa mi thuolo makende mar mondo mi iteru e yo modo akaw gi sani kapok waduoge weche manyien. Erokamano ahinya Joyce. Nyakoromogi gi thuolo ni endi wadhi e yueyo matin ka bende kwaya kanyo twaduogo wadhi e sigana manyien bende Joyce Oduor dhi kelo to kata kamano medo mana pare ni medikete mane wang' joy mar Ramogi nikech kae odi kata odu mwanyalo winje weche duto gi dhowa mar dholuo. Ka kamano to warom kudo bang' yueyo. Asewacho ni nyathini toko winja to sani oseguro tiende dalani. In a world where faith, Yesu Kristo malamoni, fear, sacrifice, and the complexities of father-son relationship collide. The son must choose his path and his own legacy. Watch this emotional and riveting story of Dennis in Where the River Divides. Watch the best content on the go only on Viusasa. Royal Mabati Factory, dukani mar nyiepo achiel kende manengo gore piny, kendo rang'iny mamalo mag mwandu goyo witado yudore duto. Yud offers mag stone coated tiles gi siling 603 kende, koriwo nyaka osuru mar VAT. Chula tamalo 40 iyud molos sani kikelo ni nono maonge chudo. Limwa e badwa ma Manjit House, Kisumu, Accra Street, e apaya ma Paul Mboya. Gochnwa e 0708 357 201. I have received your message. I realize you've been trying to call me. Unfortunately, I've been overwhelmed. But here's the thing. Kindly leave a message, and as soon as I get an opportunity, I will definitely call you right back. Thank you so much, and just have a little bit of patience. I will definitely get back to you. And also, may you have a very productive day ahead. Dial *811 *341# to get I received your message. Nyakwara Ramogi Ajwang'a wagoniero kama na inya kuom kete e Ramogi TV kendo in emomiyo wantiere kai, in emomiyo kata Millicent Adhiambo noyudo micha mano mar Ajea mano yudo odiochieng' manyoro kalo ni in kaka janeno marwa in ema imiyo kinde duto jofwambo magwa kachiel kod jolendo magwa wuok oko kacha mar mondo mi wakel ni sigana mabeyo beyo mago sigana maloko ngima makelo dongruok e yor lokruok. Omiyo med mana kete Ramogi TV kinde duto kendo yiena mar mondo mi asom moko kuom ote ma uchwalonwa otieno makawuono. Samson Okoyo wacho ni watching Ramogi TV and Samson Okoyo kutoka Ruben Nairobi. Maxwell wacho ni watching from Sorika Rungu niko ndani e chenro kama kawa. Nyakwara Ramogi Ajwang' erokamano ahinya. Oriti masani warom kendo e weche manyien mag oimore. Nyinga Joyce Oduor nantiere kae kod jaloko marwa Wilson Ochuka.